nimar en sirkal ma otimo gine yo mapiyo ahinya moganda penjore ni ma bende kaka onego bed ni time lendo malong'o ok otim. Ramogi TV okwedo lendo kar ka wacho ni oganda madwaro tije ma kama oro kwayogi ibo luongi interview chieng' machalo kama. Chieng' tich abich okoro mana okinyi niero interviews itimo kama lande tijegi bende oganda kia to oganda ma chopo kacha chopo kanigi passport te chalo kaka osegone gi simu ni biuru passport nyaka ting passport photo mari gi form moro bende nitie manyaka ijas ka ichopo kar kanyo. Bende sirkal nyalo bedo ni oikore malong'o ne chenro ni nimar oseyudo seyo maduong' ahinya kuom jopiny. Ok giikore maber nikech aparo ni ma ne en PR stunt ma wanyiso ni yawa wan gi tije koro wan wakonyo jik ma manyo tije mondo bi haraka. Gima ne onego timre ne ni sirkal yudore gi jolony moko koro gineno ni yawa mondo wayud the best mag jo industries ma jogi dwaro jo construction, jogi dwaro security, gidwaro the healthcare side. wa partner gi this professional firm mondo konywa nikech shida mabiro ni en ni sama ji oneno ka tiji olande mag sirkal magi nyithindo ma kuonde mabor boyo jik ma e kaunti ma oko gia Homa Bay, Migori, Kakamega, Kiakure, Isiolo. Sama jonyuol gi oneno tijegi gin gi sacrifices mang'eny nikech kwanza imanyo transport. Ka en gima dhi ndalo adek imanyo accommodation. Timanyo ne jogo chiemo. Kuringini mabedo unnecessary cost made ok obedo ni timore kama kane gini olose county. Offices ma county. Masami biro Nairobi, ibiro nikech ka osepuodhi piny kacha. Ibiro bini awa magi jowa top 5 mwadwa ni mondo walosgo then mondo wakoro identify ni magi jok ma. Then ingeni kata kama manyo tich bende koro neno ridhika ni mae process maber monego beni lowo. Sirkal kane loso kokalo kuom jatend migao aini kapok ka ote moro ka mara Victor Kimwamu moro na ote sana angimede kod penjo ni sirkal wacho ni nitiere mismatch mag skills kata gwenyruok e lony ma ng'ato ka ng'ato nitiere godo sama ioro kwa makamagi to wacho ni kambi man Qatar madwa jotijegi bedo keto chike moko moridi kata girido chike mag jogo magidwa mondo gikel mismatch mag skills kata lony mantiegi e kinde magintiere ka tiende nang'o kata ne labor marwa ma local ka debed ni wan gi ji mathoth ma gin skilled to gik ma gin skilled kata lony marika manitiere ok konye pap magitie e sama mano dhi nyime kata bang'e ng'aso ote mar Victor. Ngini mismatch mar skill ok en mana mag tije ma oko kende. Gima waneno ga ni mismatch mar skill is en shida mo mako kuonde mang'eny Kenya ka nikech yudo ka nitiere jolony mang'eny ma e university ma e skunde mopogore lakini sama gidhi ka koro gidonje okang' mar manyo tije to thoth employers mang'eny ywak ni jok momiyowa gin half baked. Gima setemo ga katemo wacho thuolo mang'eny masebedo katimo weche mag tije mag machalo kamagi en ni atemo ga encourage wach mar collaboration mar jopiny jo sirkal institutions mag higher learning kod private sector and employers. Nikech kok watimo mano to nyithindo ma e skul gin ipuonjo gi apuonja gin gi graduate to giparo ni gin gi lony makare to sama gidhi e employer wacho ni hapana dog kendo kata yudo ka tije go koro bedo ma very competitive nikech of that mismatch. Taparo ni gima de wanyalo timo kaka sirkal mar migao mar labor ne nyalo loso collaboration moro mar skunde kata jo migembe mag puodho nyithindo kapok giyudo tije gi eki kasto gimanyo jo private sector bende man gi tije gi eki koro ing'eni nyaka ibed gi industry government kod institutions of higher learning mondo wang'e ni yawa sama watimo loso curriculum mag colleges is it relevant to the market bene gima ji dwaro koso kin janyuol itera nyathi odhi timo electricals tiyudo kaka thuolo mag gigi tin kabisa. Koro miyo dwani sama wachako weche mag colleges
jotelo mochung' ne weche mag institutions of higher learning bedo piny gi employers, then giketo paro kanyakla mondo wang'e ni seche ma nyithindo graduate to gin gik ma relevant. The next thing is sama be ise graduate to nitiere bende opportunities moko mag tiegruok kapok idhi e tich kata kapok idonje pap. Opportunity mag tiegruok konyo ga ji, iluongo ni school to work transition. Konyo nyithindo mang'eny weche mag ndiko CV, interview, communication, all these things, time management, gik matindo tindo chalo kamagi. Gidwaro ikruok. Kamano. Ikruok ma kamanya koro mok jwang' tiyo te mondo kar kae